Obala une manyocho nyierowa. Wo wiwa kagika bato nyisige. Ni okukendi dongu wuoro. Wayudo ragwel ka moyie kaka nwaleo. Wayudo rikawa. Dong kawuono yen watobwa. Watobwa kaendi. Usiko nwano wawuodho. Dong nyocha nyiso unu wabro yudo ng'ama wuodho wadwa. Adi. Kadhigo Monday. To on Tuesday. Kadhigo Wednesday. On Thursday. Kadhigo Friday. To on Saturday. To Sunday. Yueyo. Wan yueyo. Chalo nu. Nyalura ne joma nyocha yegelet. Wang nyogore nu matek. Imepigana kwenyu ngumu. Polo wiu. Imefura kichwa yenyu. Nyalura ne. Okubinyalo wang'ni. To sani, be waonge kata Kenya ka, wan California. Be mwayue. To ne wakalo Macedonia kwa biro. Dong Japan amoso ng'ane ne ma Japan ni. Swing song sing dong amoso gi lweta ka wan Japan. Were gi swing song sing. Kuro ot ma wantie ni. Ma private bedding room mar Obama. Mwaninde. Mobame mokaribisa waloka kae ndi mwawuoyo kod nyige gi dholuo. Wanya saire, wanyiso ni pong nyasaire go mos. Kata John Okidi mawero ni weni John Okidi riamo ni golo we. Oma Yesu neno. Neno ji. Kara wan mana John Okidi wero nwa werne ne kako miwa jabe. Florida Bakari Gladys. Ok bichalo. Nya Tanganyika. Tanganyika.